Akora Ramogi erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Wasebedo kod twak mopogore opogore chakre saa achiel mar odhiambo. Chenro mar ang'ich welo sani en saa adek gi dakika 16 mar otieno ma tarik ma kawuono. Intiere kama kare mar mondo mi wami weche manyien. Chenro en mar oimore, omiyo bed kode chakruok nyaka giko. Thuolo en mari mar mondo mi itimri nadi, iorna ote ni e layiwa duto mag tudruok ka wabedo gi thuolo mar mondo mi wasom achiel kachiel. Wadhi nyaka e gwenge mag Bondo kendo wabedo ka waloso kod Steve Biko. Steve, erokamano kuom yudo thuolo mondo mi los kodwa e chenro mar oimore godhiambo ma kawuono. Oburu Oginga nochopo e gwenge mag Bondo, ne okelo ywak mar Raila Amolo Odinga. Oganda ne orwake. Ibiro nyisowa ni to ne girwake e yo machal nade. Gie sani pichni mane waseyudo kendo waseneno e kinde mwadhi nyime kod twak en ni kar mibiro kata ka mibiro kete Raila Amolo Odinga mogik, kare mar yo mogik, waneno kosechak kuny kanyo kod tinga. Ibiro nyisowa ni chenro no dhi nade, chal mar dalano en nade, oganda wacho ang'o, rumbi ma kanyo en nade. Thuolo en mari mar mondo mi nyiswa. Erokamano ahinya Emmanuel. Nyaka gie sani eri wantiere kata pod wagoyo tach ka eri kama en dala mar mosenindo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e pare mayudore Opoda Farm e Bondo ka eri ka nyaka gie sani Emmanuel gino ero mabende notimore en ni nitie kweth moro mar jogo eko mane ni kod mirima magin joywak manochopo ka eri kendo ne gitimo gino ero miwacho ni candle lighting kata ne gimoko misuma e dala kaeri kendo misumago eko ne giwacho ni ma en yo ma gichung' godo kata giywago godo mosenindo ma en ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Ka bende kopogore kod misuma ma bende gimoko ka gi eki en ni Emmanuel gimachielo ma bende otimore ka en ni kanyo ero kanoromo lak saa 10 mar odhiambo Emmanuel mano seneta ma Siaya ma bende en owadgi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mosenindo koro Oburu e wuoyi maduong' e dala kaeri nomolo kaeri mar kelo ywak ka oganda mathoth ne penjore ni to kelo ywak en ang'o? Ang'o miyo ka gipenjore gimomiyo Oburu biro ka e kinde ma ringre to nikocha. Kata kamano kaluwore kod kido mag kod timbe mag oganda Luo chuno ni nyaka ng'ato kel ywak e pacho mondo mi onyis ni ng'ato onindo. Koro mano e gima nokelo Oburu kae. Ka bang'e kanowuok e dala ma Opoda kaendi, Oburu nodhi nyaka e dalano ero ma Kang'o ka Jaramogi kama bende osechan ni idhi ikie kata mano e kama ringre ogai mar ODM Raila Amolo Odinga koro biro yweye ka no kotelne kod jodongo go eko mag anyuola nieri ne gisiemo kanyo no ero mibiro ketie ringre no kendo bang'e no ero to nochake kendo kweth tinga ochako kunyo burno ero ma bende ibiro ikie mosenindo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga Emmanuel. Kopogore kod mano bende nyaka gi sama wawuoye ni kata mana e pare ka eri kama wantie ni nitiere tents mosechuo ka eri kendo welo molo kachiel achiel ka giparo ogai mar ODM ka magi bende biro e kinde ma duond burano ero mar ODM koro walo seneta ma Siaya kaka jalno ero mabiro bedo ka mako kata bedo ogai mar ODM e yorno ero ma Kojolo. E kinde mano molo kaendi e par ogai mar ODM ma Opoda Farm kaendi, Oburu nowacho weche moko ariyo Emmanuel ma bende achiel ne en ni ringre Raila Amolo Odinga kopogore gi ni kiny ma odhi nindo e dala ma Karen, ringre Raila Amolo Odinga noero bende idhi kel kaeri koromo chieng' Sabato kendo kaeri ema obiro ninde. Kopogore kod mano kosenindo kae Sabato gotieno ibiro chwale kachiel achiel nyaka e dalano ero kata ka e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga ma en JUST mayudore Bondo kae. Kanyo ema nyasi mar alam ne ringre mosenindo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga biro dhi e nyime motelo ne ik mare. Ma bende Oburu oyango maler ni mana ji manok kende ma en mana familia ema ibiro yiene mondo mi odonj kanyo e ik ma kamano Emmanuel. Biko en gino ma pod waluwo ahinya. Jopiny mantiere kanyo gin gi ikruok mane mar biro rwako ringre wuodgi Raila Amolo Odinga nikech kawuono gisebedo mana ka gineno e wang' jowi gino matimore Nairobi to kod kaka ringre wuodgi ne ogol e piny mar India gi ndege mokel Nairobi oserwake. Jopiny mane godo kanyogo gin gi ikruok mane kaka gibiro biro dwaro rwako wuodgi kokel pacho? Erokamano ahinya Emmanuel. Mana kaka iwachono ero, ringre ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nomolo e pacho kaendi odiochieng' ma kawuono, ka bende mana odiochieng' modonje nieri ema kunyo bur osechakore. Kata kamano, jopiny e kaunti nieri ma Siaya, ahinya ahinya to e boma nieri ma Bondo, kanyo ma ogai mar ODM Raila Amolo Odinga wuokie, nobedo e kuonde mopogore opogore ka gineno mana tipo mondo mi gine kaka wuodgi mol, ringre mare molo kaendi, ka giwacho ni ma en thuolo mokwongo ma gisegombo mondo mi Raila oduogi. Kata kamano, oduogo ka koro en mana e sanduk. Gie lak sechegi eki an kae kod moko kuom rowerego, kendo wang' mi mana thuolo ariyo kende kuomgi mondo owach ni to gin gi ikruok mane e kinde ni eri ma koro Raila Amolo Odinga kata ringre mare ogen ni biro chwal kaeri chieng' Sabato. Erokamano Biko, wabobedo gi thuolo mar mondo mi waduog iri mondo mi imiwa jopiny, kata kamano nyakwaro